Ingeni party teko mar ODM manager ko mochakoni. Tekone moingo chama moko mantie Kenya ka en grassroots structures. ODM tekone nitie piny kucha, koro gima watimo ne ni mondo wabi ir jopiny, mondo gibende wamed konyogi, wamed jiwogi, mondo gineni chamani adier odewogi kendo chamani ong'eni gine weg chama. Koro mano ken mana ni ne wadhi Nyakach kende. Wasebedo kwa dhi kuonde mopogre gi youth convention. Mokwongo wasebedo kwa ne wachako gi Mombasa, wasedhi Nairobi, wabro dhi Kisumo, wabro dhi kuonde mopogre e counties wa 25 nikech chama teko chama nitie piny kacha. Koro wadwa biro kuma teko chama nitie mondo wabe wamed jiwogi. To kendo ing'eni sama koro confusion ne wuok ni chuny jo chama nyalo gore. Koro wadhi irgi mondo wanyisgi kendo wariwre kodgi mondo waduto kaka jo chama wang'eni chama otegno to chama en achiel. Kotelne gi Dr. Oburu Oginga kaka party leader to gi Gladys Atieno Nyasuna Wanga kaka chairperson ma chama. Chenro mane ma un godo kadhi mbele ka endi koso pok uwinjoru mondo mung'en kech kuchako Kisumu udhi kanye kendo machielo. Ok ne wa Kisumu wabire ni ng'eni wasebedo kwa dhi kata coast. Coast wasebedo kwa dhi in different places nyaka Nairobi. Koro Kisumu mane wabire ni ne wadhi Nyakach. To wadhi Nyakach tarik 31 wadwa biro Kisumu as a county koro. Nyakacha en branch. Koro wadwa biro Kisumu as a county. Mondo wariwi jo chama Kisumu ka. Mondo wawuo kendo watwag e weche mag chama. Mondo wang'eni chama en achiel. Kotelne gi party leader wa miluongo no Oburu Oginga. To gi Nyawa Ng'aya ka en chairperson mar chama. Koro tarik 31 nitie rally machielo. Tarik 31 wanyonore Kisumu ka. Okay. Yes. Twak dhi chakore karang'o e kindu gi UDA nikech ji penjo ni to osebudho kose en gima dhi mbele o lakini odhi mbele kidam. Wawach ni structure osebet mar twak wawacho negotiation cha but activities manyalo lead to negotiations go ma chieng' mane wadhi mane jo Central Committee oromo gi NEC koso ne gi jotelo mag UDA mane waromo State House ne owach ni teko no koro mi chairpersons wa. Mano miye Cecily Mbarire ma governor kendo en chairperson mar UDA to chako miye governor Gladys Wanga kaka chairperson mar ODM ni mondo girom mondo giwinjre kaka gidwa tayo gini mondo gigi kik bed mana gimorigo joma tin to gital ka giyare mondo ji owuo mondo ng'eni finally negotiation cha idhi tim nang'o. Koro ang'eyo ni the two governors or the two chairs of the two parties osebedo ka romo kendo ang'eyo ni machiegni gibiro miyowa plan kaka gidwa ni mondo wadhi mbele. Ka nuneno nonro manogol gi Tifa, Benen Tifa kane wacho ni johera mag ODM atamalo 73 wacho ni gi siro Linda Mwananchi. Wachno unene nang'o to uparo nang'o mar loso wachno kata rieye? Mokwongo gima na yudo e wachno nen ni ODM pod en chama mo oingo chama te Kenya ka. Adier percentage wadok piny nikech nokoni wan gi 18% to wan the largest or the biggest to noluwa gi UDA ka en 17%. Koro gima an kaka Secretary of Political Affairs gima nomaka kanyo eni ODM wamor ni wan the largest to kata kamano waneno ka percentage wa oyuare piny matin. Koro tijwa en ni mondo wang'eni to percentage wani oyuare piny nang'o. Wan number achiel to wan number achiel ma percentage ne odok piny. Koro ere gik mwanyalo timo mondo percentage wa odok kuma ne ntiere cha. Achiel kuom gik mineno watimogi gin achiel kuom tich watimo mondo waduok ODM kuma ne ntiere. Kiwacho ni Linda Mwananchi ni oyudo 73% to Linda Ground oyudo 24%. Gima no medo mora kendo en ni pod ne both these sides wacho ni gin jo ODM matiende ni pod en ODM kende ma pod loyo. To mano kendo e one of the reasons momiyo ne wa decide ni ODM obed kaka ODM. Gimoro ni Linda ni gimoro ni Mwananchi ni kamoro kelo confusion mok bi konyo chama.
kore momiyo ne wa decide kaka chama ni wae linda gi wabed ODM mako chako tim nonro moro kendo to wane ni ODM kaka ODM ochopo kanyi koro e percentage mane koro mbi mar ODM ni nitiere joma seyo mawacho ni odok chien nikech larruok mar jotelo un wegi nikech party moko bende gi larruok